Oyawre nyakura muge jwang kendo machiegni wantiere karka wadarangane chal mar wach e wechegi mag somo ahinya kama wantiere karka kawuono wadhi bedo kae ka warango chal rang'iny mar somo kata quality to chal nade nyakura muge jwang kirango achiel kachiel ni piny Kenya nitiere kod mbalariany mathoth kendo wabedo ka warange e rang'iny ma kamano kawuono nitiere kae gimor ni mar wabedo kae ka watwak gigo machiegni ahinya koda od chunywa kendo weche mag somo kaka oganda kendo wagane mbaka ni kod jolony man godo e studio okinyi ma kawuono mano kama dhi bedo kod kachiel warangi kendo wabeda ne kod ng'eyo ni piny Kenya to wachung' kama chal nade ka wantiere kodu kar kachiel adhi bedo kae koda japuonj e mbalariany ma Jaramogi Odinga University of Science and Technology kata JUST bade mabondo mano Dr. Agnes Salome Awuor mabende wadhi bedo kod achiel kachiel okinyi ma kawuono e yor lony manyasani mar Zoom mondo mi okonwa ne chal mar wach kama entiere ka wayudo thuolo mar yude wang'wa kile achiel kachiel e studio kaka mondo mi walosi kamachielo antiere kae koda jatelo e weche mag somo kata registrar e weche mag somo kata mag jopuonjre bende mbalariany ma Zitek mabende dhi bedo kwa twak godo achiel kachiel en ochopo e studio ka kendo nachak mana kode omoswa okonwa ni nolal kure to nyaka sani weche yeyo machal nade. Peter Sumba oyawre kendo machiegni. Erokamano Cleophas, duoko erokamano kuom lunga studio kendo ageno ni wabiro mbako maber kendo yawo nyikwara mogi duto ni oyawre to donjure twak. Erokamano ahinya. Nitie chiedh nade mathoth nyakora mogi jwang' mosebedo kae ka timore kendo wasebedo ka warango kata gazet odiochieng' ma kawuono wawinjogi. Nitie mbalariany achiel madani ang' wachak godo ang'e ni kata ka nitie japuonj ma Zitek en gimoro monyalo somonwa paro kata ywak ma jopuonjre manya bedo ni chiwo. Sigana mwana winjo ka sani nyakora mogi jwang' nolosnwa kanyo kod jafwambo wadwa mano Efi Nyakidi kendo ne wawinja ne midhiero ma jopuonjre osebedo kae ka kadhe to waranga ne ka rang'iny ni nyalo chopo kure ka dipo ni kit somo obedo kama e mbalariany. Inono kendo kwe kapisoko kombe oluo ranyisi mar lek mochung'. E skund thieth jopuonjre manodonjo kae ka nigi geno mar yudo tiegruok makare nigi kuyo ahinya. Pek mar koso somo kaluwore gi ng'anyo ma kinde ka kinde ochungo lekgi. Lindegwa manoyudo grade mar A tok penj mar KCSE kachiel gi jowetege mamoko ne nigi mor mokadho mar riwore gi mbalariany ni. I still remember the joy that everyone had because I was top in Nyandarua County. So I was called by Equity Bank to go and work there as the top girl. So it was a very big celebration. Yeah. It's been long. We joined the school in October 2016. So this is our 9th year. We've done already our 8 years. Kaluwore kod ng'anyo mosedhi nyime kuom thuolo malach, moko kuom jopuonjre osewuok skul kama moko to koro somo kigin gi paro mar ni chenro mag mbalariany no biro dok makare machiegni. It's been very tiring. It has been draining in every way. We've physically drained. We're mentally, emotionally drained. We're financially drained at this point. It's been a very, very long stay for us. We came with very lofty ambitions. For me, I wanted to be a neuro-ophthalmic surgeon, which is a subspecialty in ophthalmology. And the dream, we don't want to give up on our dreams because we are very strong. Ne jopuonjregi odiochieng' kodiochieng' gitemo matek mar chopo lek margi mar ni ok ginyal chako tich kaka lakteche nyaka kanyo masidhgi ma giyudo boke mar tich tok tiegruok kuom higa achiel kendo. Their first year in the campuses, those are people who, while we were joining campus, they were in class 4. So when I go back home, you know, this bright student who topped the district, they think that sort of medical school has become hard for me, and I've repeated quite a number of times. The notion out there is, first of all, maybe I dropped school, or I have decided to do other things apart from what I'm supposed to do in school, but that is not the case. We have just been delayed by this institution and the country at large. We are your children. We didn't want to be here. I mean, we're all bright
people. We deserve better. And I mean, we cannot do anything as students, but they can actually get us back to class, because that's what we really want. We are actually frustrated of staying here for that long. Som jopuonjrego noroch kod tuo mar COVID-19, ng'anyo mar lakteche bwo riwruok mar KMPDU kod kar thieth mar Moi Teaching and Referral Hospital. But there are those who have severe mental issues. Stress has affected many of our students. In fact, like the 6th-year medical students, last week they were undergoing a therapy by our colleagues in MTRH. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Mano chal mar wach, to wacho ni en gimoro malit ahinya higni 9. Mbalariany ma Moi ondiko oboke ka gilero gimomiyo higni 9 gosebedo. Kata kamano, mane kama wayudore kaka oganda, winjo kaka nyadendi no ywak kanyo e skul. Mokwongo paro kaka jal mantiere e sekta mar somo kata mbalariany Peter Osumba oketi kama chal nade. Erokamano Cleopas. King'iyo nyithindo ywak kamano nikech onge gima ginyalo timo, en wach malit ahinya. En wach malit nikech magi jasomo kokalo to en mor mar nyathi to gi jonyuol to gi in fact piny ngima mondo odhi e university to kendo geno ket kuome maduong'. Asto kwang'iyo jasomo kochopoga odonjo ka en gi mor sana. Kochopo kiwango ma higa mar adek, ka en gima somo man onego bed ni kawo higa 4, iyudo ni osechako jony. By the ma seche ma koro chopo ni koro tieko cha, pache ni oko, pache onge skul. Koro ka ng'ato bet higni mang'eny go kata kineno koro ena kanyo chunye gi wach somo no be koro kethore. To gima rach koro ranyisi mwang'iso kata nyithindo moko pod somo bang'e, sani nyithindo timo penj. To wang'eyo ni kiwango maduong' ma nyithindo dwaro ga en mondo bed kata daktari. To ka koro gineno kama timre nyalo miyo gisinyor. Koro aparo ni nitie gik mwanya timo kaka nyithindo gi nie mbalariany mar sirkal. To mbalariany nitie mang'eny pinywa kae. Koro aparo kochopo ni mokwongo en temo loso mondo nyithindo gi odhi nyime. To kotamre ahinya to nyithindo konego bed ni ema koro winjo pek mar tayo mbalariany moloyo jok mantie kaka sirkal to gi jopuonj to gi jok mochung' ne mbalariany. Koro nyithindo gi inya kata kawgi to otergi mbalariany mondo gitieki, iluongo ni transfer, nikech duol mar KUPS tema noketo gi kanyo, tema keto moko kanyo. Koro aparo ni mano gima onya timo ka bed ni ochopo kama koro tek kabisa molo ni nyithindo bedo higni 9. Yeah. Kamano nitiere ang'e watamo loso weche mag tudruok kod Dr. Agnes Salome. To ka wanyalo penjore, en ang'o ma kata koth ma kama chako gowa kaka oganda kure? Sirkal nigi chenro mano mar daro kendo mar dwaro ni jopuonjre duto donji mokadho odonje mbalariany kata kuonde tiegruok mamoko mantiere. To dipani mae achiedh nade maponono nitiere nikech mbalariany mag ji giwegi kaka Zitek ok wawinj ka nitiere changamoto machalo kamae. To wawinjo gimane mbalariany mag sirkal dipo ni opek kata otek ahinya e chenro gi mag tayo kuonde tiegruok. Erokamano Cleopas. Iwacho adier ni ng'enyne chandruok ma kama wajaneno ga mane mbalariany mar sirkal nikech tayo mbalariany, pogruok nitie tayo mbalariany nikech onego bed ni nitie chenro makare maketo nyithindo somo mar nyithindo mbele moloyo gimoro amora. Koro mondo wachop kae, ineno kanyo wach kacha kane mbalariany no wacho ni gisebedo ka jopuonj moko dhi e gomo. Koro magi gik mabe osemiyo bende gileo seche moko. To mago gik minyalo losi. Koro mbalariany magi giwegi kaka koro kawacho Zitek, ka nyathi odonjo, ka waromo gi nyithindo mokwongo gimiluongo ni orientation ma koro inyiso gi kaka ngima ma university biro bedo. Nyathi ka nyathi modonjo inyise chieng' mobiro tieke.
nikech wan ga gi aluongo ni graduation achiel week mar ariyo mar dwe mar November. Koro wang'eyo kidonjo ni biro timo kata certificate kata diploma kata in ja degree, inyisi ni biro tieko kama bas koro ing'eyo kama ibiro tieke, koro ichako tiyo kanya. Then e kinde kae nitie chenro madhiri ma hakikisha ni ichopo kanyo e seche midware, nikech gini chakre ka nyithindo odonjo, maybe puonjo chakre moleo, nyithindo korem to nyithindo maybe rem, koro mago be gik minyalo geng'. Hakikisha ni nyithindo dhi e klas, nyithindo somo, jopuonjre go ka penjo chopo to gitimo pej to gisudo mbele, nikech nitie gik mang'eny matimore e mbalariany. Koro itema konyogi. Jomoko be nitie ma wigi ni oko, maybe gisechako tije moko, biashara moko kama, ichaki iketogi, idwaro kaka iketogi e laini. Bang' Covid ne ochopo kama koro kata nyathi seche moko onge kaka yud pesa machulo godo fees mare, koro rango tich oko. Koro gima watimo, wagoli kore klas to waketi e somo mar mbui mondo ibend dhi nyime, onge kama igogo break. Koro ng'eny na tayo mbalariany, nikech gigi mondo chop kama gichope ni, ji ne nitie mano chung' ne wechegi, to ne ginyalo dwaro rieko chon mondo nyithindo kik winj pek. Dong ing'eyo kata ot, ka une ot, janyuol mama gi baba, inyalo yudo ni seche moko gin gi weche matek malich, but nyithindo chiemo to kendo nyithindo dak to dhi maber. Koro paro mayot kama ne waparo nego bed ni joma tayo mbalariany ka wan wabedogo, to kendo wamako lwet nyithindogi, nikech fees to gichulo achula ka gichulo mbalariany mar sirikal, ka gichulo ma jogiwegi. In fact, ma jogiwegi onge pesa moro ma wachako wayudo kendo ma sirikal chiwo. Koro nyiso ni gima jo kisungu luongo ni efficiency, tayo gik moko makare, emonego bed ni waketo. Erokamano ahinya. Nitiere paro mano mar sirikal kokalo kuom jod bura ma imedo chwal kendo imedo dhir mondo mi okaw courses mag diploma kod mago mag certificate odwok gi nyaka e colleges kata TVETs kama gintiere, mondo kik gibed e mbalariany. Paro ma kama ka yude odhi kito rang'iny bedo kama chal nade? Erokamano. Paro makamano ok anyal wacho ni norach, to be ok anyal wacho nober, pod wang'iye nikech en gima nyien. Aneno ni chutho mbalariany ka machon kata ging'yo pinje maoko kata sani, ne sana ne en jok mabiro timo degree ka dhi nyime, nikech nonego bed ni puonjo dhi nyime to gi nonro miluongo ni research be dhi nyime, to gi rieko moseyud kaluwore gi nonro gi research go iduogi kelo kuonde ma ji odake, to gi kata chenro mag sirikal mondo dongruok omedre. Koro inyalo paro bang'e kanyo ni ne nitie chopo kama joma dhi university ni yudo katin, to gik moko to nitie, resources to nitie, ema ne koro wach diploma giri bire, to kendo ne rang'iny nolorore, nikech nyaka ni yud mana C+ eka mondo idonje mbalariany. To koro noyawo ne ji gima jo kisungu luongo ni access, mondo koro ji odhi nyime gi yor mbalariany no. Koro ka bed ni asto be nokonyo, iyudo kokonyo mbalariany kata ka koro nikech iyudo ka joma ne somo diploma go ok migi pesa moro mar sirikal ma help cha. Koro ka gichudo to giyudo kaka mbalariany be chako medo go gigo magin go mag tayo mbalariany ma sungulo resources. Koro aparo ka chenro bedo maler, to wanyalo ng'eyo ni to nitie gima gik mawacho ni nonego bed mbalariany timogi, nitie kaka ka bed ni pod gibin gi diploma gi to mono gi timo, koso nitie kaka ka ogol gi moduog gi kocha, to koro mbalariany biro dong' kochung' ng'iyo digri, to gibiro tayo maber moingo kaka gitimre, nikech chutho iyudo ni gimoro waluongo ni progression, ma koro kata kiwacho ni karo mbalariany ma dhi tek ka chiso mar nyisi
kidonjo certificate kane ionge nyalo mar donjo e diploma titieko mano tibiro diploma. Kibiro diploma tiyudo nikech ma program ni nitie kaka nolose mondo donjre gi diploma ni, imiyi gima iluongo ni exemption. Koro ichikori idonjo kata e yetu, to kitieko kanyo ichako ichikori idonjo e degree kendo e yetu. Koro nomiyo bende idhi piyo to ichako somo giri midwa somo mbalariany no chon gi piny ka. Koro nomiyo idho got maber kamae. Koro duto chutho to chenro moro ma sirkal biro bedogo kolose maber, kata kobet kocha kata kobet e university to pod ber nitie atia. Wadano rang kamachielo bende mantiere kar kae, nitie weche mag loso lai mag somo mondo mi olure kod dwaro mar chiro masani kata market mantiere. Bende nyalo wacho ni adier programs ma bedo offered e universities sani kwa rango rate mar unemployment mantiere e piny Kenya kata nok mag tije. Bende nyalo wacho ni programs gin moko manyalo miyo japuonjre ka owuok to nigi thuolo mar loso tije mamoko, koso oyud thuolo mano mar loso tije owuon kata ondikre owuon kar loso ne jok moko tije. Erokamano Cleopas. Anyalo wacho ni ng'enyne chenro kata somo ma wan go mbalariany gidonjore gi gigo ma jotich dwarore e tich kata dwarore e ohala gi wuon. Lakini nitie moko ma bende aseyo nikech seche moko iyudo ka mano en gima waseneno, miyudo ka department moro nyalo neno ni wan gi jok manosomo gini, koro kata gini nosewuok e chiro to pod nyaka gilos magi program cha nikech gibiro timo ang'o ka gigole. Koro gikailago bende iyudo ni miyo seche moko mbalariany puonjo gimoro ma ok odonjore, lakini king'iyo chenro moketnwa gi duol matayo university miluongo ni Commission for University Education, idwaro ni kata ka en degree bang' higni 4 onego ing'iye kendo, onego hike kendo kaluwore gi rieko to kod gigo ma osebedo kadhi nyime kuma onego bed ni nyithindo gitie mondo imedo piagogi, imedo piagi bang' higa 4 ka 4. Koro seche moko bende iyudo mbalariany nyalo bedo ma ka ok obedo ka timo gigi ka dwarre, lakini ng'enygi to iyudo ka mbalariany timo mano nikech duol ma ochung' ne university bende cheko ni to watimo kaka onego bed ni watimo. To sana ing'e ni gima nyalo jiwo ni mbalariany onego bed ni bedo gi ogirimiti gi kuonde tich kendo kuonde lony moko to kod kuonde ohala. Mane kaka giyudo rieko to kendo giyudo paro ma gidhigo nyime. Kiyiena achiwa ranyisi moro ka ni sani waiko somo mar nursing, to iyudo ka pinje molony tinde gitimo gimoro iluongo ni tele medicine, ma watiyo gi yor mbui to kod yore masani mar chiwo tich o chiwo kony mar nursing no. Koro mage gik ma koro wamede iye kanyo. Donge neno kaka nyithiwa sani dhi oko sana area mar nursing no. En ang'o ma timore Amerika ma nyathini kosomo ka to miyo nyalo dhi timo tijno, to kata ka en Kenya waka, en ang'o, en chumbi mane mwanya mede momiyo nyathini kodonjo industry kata kodonjo kuma onego bed otiye to yudo kodonjore kendo yudo kokelo paro manyien, nikech jomo ndike monego bed ni kelo paro manyien mamiyo ji dhi nyime. Koro anya wacho ni mano nitie, oketnwa kiwango monego watim, koro jomoko time, maybe jomoko pok ochopo matin. To bende woni kembe gi osetemo makare mar rango, nikech wacho ni iwuok e mbalariany ibire tich to gima itimo ni opogore ahinya kod gima ni somo. Kata yudo tich e sekta mane ok isomo, kata yudo tich e sekta misomo to yogi kod lony
madwarore ma ng'ato penjre ni to ng'ani bende owuok e mbalariany ma Moi mano ng'e kod weche mag fwambo, bende owuok e mbalariany ma Zitek mano ng'e kod weche mag tudruok kod lony manyasani kata weche mamoko bende mag fwambo kod keyo. Itimo gi e yo machal nade tudruok ma kamagi nikech rango kacha mokwongo ni rango weche mag internship kod mamago mantiere bende lwasi ne oselosi makare mondo kembe gi otudre kod kuonde tiegruok mondo mi giyudi mana kaka ne lero e kinde mokwongo. Erokamano ahinya. Nitie tudruok mosebedo lakini gimiwachono sana ochakre gimoro mane watwake ka chien kacha ma kane nyithindo timo KCSE kwa wacho ni ng'eyo ni nyathini to tekone ni komane nikech nitie kaka mich mane Nyasaye omiyi bro yuayi kati tim mana gimoro tiyudo ka mich cha luongi kaka koro anyawacho Cleopas ka notimo chemistry to mich manomiye ne en malendo. Koro iwinjo ka kidonjo kamitime lendo tiwinjo kiyangori kendo iwinjo kimor kendo itiyo kabisa. Koro ochakre kanyo ng'iyo ni nyithindo josomo sama donje mbalariany bende gitimo gigo molure kodgi koso wa maka wach cut off chama nyathi ok nyatimo gimo odonjogo. Koro kolu apano nego wang'i mbele kanyo komedore gi wach mar ni cut off ni mar kiwango michope gi max ni onego bed ni wang'iyo bed to talanta mane ma in go to mane gima CBC timo makwa time maber sama nyathi tieko senior school to ng'e maber ni an adwa timo ma kimape maber to ineno kodhi nyime piyo kendo gino miyo nyathi jasomo yudo tich piyo sana kotieko. Koro kaduoge penjo ni en ni kalure gi kaka aneno katimore joma ndiko ji anyalo kisungu luongo ni industry oyie mondo giti gi kuonde somo to mano chakre ka sama koro uloso chenro mar somo ma kisungu luongo ni curriculum luonguru jogi mondo gimoluongo ni commission dwarowa emomiyo ang'isi duol matayo university oketo chike piny en ma kawaluwogi to wabodhi maber waluongo gimwaluongo ni stakeholder jogo mani mochung' e duolno kata mochung' gi tijno to biro to miyowa pachgi ni losru kama sani piny dhi korie kama. Koro kitimo kamano aneno ka kitimo kamano to yot sana mondo nyathi kowuok kanyo to donjo kama gino nyalo konye. In fact sama watimo gani sama koro iluongo gi kamano to uloso gimiti moro matin kendo mar ni mondo gikaw nyithindu sama koro osetieko mondo koro ing'eni kokikaw to wachako gimiluongo na attachment cha. Koro ka noiko nyathi maber mano kolure ka university noiko nyathi maber to owuok e attachment iwacho ni we koro wakete gimoro miluongo kendo ni internship makoro otimo matin imiye gimo matin to pod oendelea gi puonjruok kowuok kanyo to koro donjo direct. Koro lakini pod ok watimi ahinya king'iyo mbalariany duto mani Kenya ka to gi kuonde ndiko ji anyawacho ni onego bed ni wamedo time onego bed ni kambi ka kambi mantie Kenya ka to kata mani oko nikech tinde wan gi mbui matudruok oketo koke e mbalariany kendo nyithindo mawuok kanyo nigi tiegruok to nigi winjo mar gima dwarore oko nikech en gima lit ahinya ka ng'ato otiegore ni en odwa timo kata wawach ni odwa timo puonj lakini kochopo e klas to onge gimotimo koro mano nyiso ni tie ng'ikruok e yor mar ikruok. Koro wanyalo jiwore eriano kata rem mantiere kar kae nitiere weche mawacho ni mwandu ma itiyo godo kata gigo ma itiyo godo e jiwo somo manyalo kata ni infrastructure kod resources moko ma bende onego bed ni nitiere kata ka chopo yo makare ka waloso weche mag libraries, laboratories, facilities mantiere ka mondo mi support quality education ni nitie gwenge moko maonge kode nyathi ok rom gi kompyuta nyaka donjo e university to bende nyaka odhi e university moro bende mane rang'iny mamalo dhi thuolo maneno kompyuta ni kata mar mondo mi oti kode iwacho ni digital divide kinde wantie sani mondo mi oberane chenro mag somo onego time yo machal nade mondo mi jok madwa yudo thuolo mano mar twak kata mar timo gigi achiel kachiel resources gi kata infrastructure oket gi e line manyime. Erokamano kaming'ikono kama anyawacho ni ng'eny mbalariany osebedo ka
thuthni nikech inyalo paro ka jatend piny Uhuru Kenyatta e higa 2016 noyawo ni nyithindo koro inyalo kete mbalariany mar sirkal gi mbalariany mar gigi giwegi nikech nyithindo ne ng'eny madwaro somo lakini wadiyogi ka lure gi wach mar kalo. Koro kane gidonjo to bende king'iyo kaka wasebedo kwatimo kuom joma tieko mbalariany tieko high school gisebedo ka gimedre lakini iyudo ka mbalariany moko kusebedo ka medo gigi majiwo somo ma iluongo ni resources gi. Koro nyathini e class to gin ji 500 lakini class nolos mondo kaw ji 200. Jomoko ka winjo mana kata ka japuonj olungo wach penjo mana nyawadgi tang'o ma ji nyiero nikech en oko mar class. Koro gisebedo ka gido oko to gigi ok yot. Anya paro ka jotiegrewa masomo weche lendo kane wa medo koro gik waluongo ni gig equipment gi ang'e ni ibro yie koda ni mondi puonj jalendo equipment matin moro ma idwa no oingo mana phone simbani matin iyudo ka en kata $2 million. Kidhi kata e pichni kamera gi iyudo kata ka en $4 million. To koro mago miyo bedo ng'ikruok to mano sana sana en gimoro achiel ma mbalariany osebedo ka ok tim maber. Iyudo ka ipuonjo daktari to onge gigo ma oromo mamiyo gitimo go gimiluongo ni practical. Koro mago be area monego bed ni wajiwore. Kamano adani mak parongi kanyo sa ka dakika 40 tok sachiel mar okinyi wakawiyo masani ka waduogo nyakoro mo gijwang odwan tiere ka kodwenda wamedo loso weche mag tudruok kod Dr. Agnes Salome kawaida makara hodo kata yor simu no meweda ne pache bende chenro makama kikidhi mabor. This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial *487*5#. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, home of discount. Apani en gi wuoyi no. Mane gibo miya nosi mosimbe sani. Anu. Hello. Let's open big doors that harbor progress. In all the places that we are. KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB ni yetu. For people, for better. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamlesh Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Akiinua hakuna atakayemshusha. Akibariki hakuna atakayelaani. Akikubali hakuna atakayeka. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811*447#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote.
Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego bed ni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mararieya e weche ngima dhano. Kik wa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng' tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore. Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich sa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho ne riambo marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasikwiri ni okan mama ukiche kilunga gi nying noero. Mama nyisi. Riwri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo. Lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwanyo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka johala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Nyakwar mag joma chiegni pod wantiere karkawa medo rango chal rang'iny mar somo wantiere kae kod wenda mabendo waluwo twak achiel kachiel ka Musa Obaro Nam wacho ma wuoda lego tingwani awinjo twak e yo makare erokamano ahinya wan kodi kanyakla e twak kae ma wuod Kokuro Awendo ma Jojo Penda erokamano ahinya Lilianto Dioctopizo neno waka entiere gi Drive 45 erokamano ahinya ka entiere karkae wacho ni Nicolockt kendo nyaka giko Robert Uko Javelding neno waka entiere Kisumu erokamano ahinya kuom ote mari kanyo ka achiel koda ka Ruth Nethio Chieng wacho ni tinde thoth rowere somo kos moro mondo oyud pesa to passion gionge go alafu gionge experience sani owinjo bed ni indiki kaluwore gi talent mari penyna wendo ni ponono ni ng'ato nigi lony e tich moro kendo nyalo time perfectly to ok osome owinjo tim nang'o mondo aluwo twak kano moja inako awacho ni anuni penjo no kendo penyna wendo ni ponono ng'ato nigi lony e tich moro kendo nyalo time perfectly to ok osome owinjo tim nang'o mondi oleno lo twak entiere umoja inako yana mondo nyachak gi ote mar Ruth Nethio Chieng kaeto bang'e nwadhi kod penjo mamoko e twak kinyalo duoko penjo makamano mondi Peter. Okay, erokamano ahinya. Anyalo wacho ni ayie kode. Anyalo wacho ni kineno kitimo gimoro maber to pok isome. Duol ma iluongo ni Kenya National Qualification Authority oyie ni koro giri misetimono olosne structure ma inyalo miye test, itimo nie test
asto koro inyalo mi itiegi, imedo tiegi matin, nikech imedo rieko lony ma in go no gi rieko ni imedo tiegi matin asto imi barua manyiso ni koro itiegori. To king'iyo kata NITA nigi pango ma kata kibedo mechanic tidwa ni koro imed lony matindo mondo ibede gi barua, nikech iyudo ka seche moko idwa ni mondo koro ikaw tije moko malong'o kata tenda moro mondo iketi, to gidwa ni mondo inyisi to lony ni en mane. To nikech barupe ni ibiro bedo pod ok bedo gi nafas mar chopo kacha, nikech chopo en nafas mar ariyo, koro ichiwo barua ma in go ni. Koro NITA iluongo ni trade test, ginya timo trade test kata ka bed mana ni ok iwinj Kisungu, to inyalo time kata e dhou ma mi trade test mikal. Koro nitie nafas ma kamano, inyalo mede. To anya jiwe ni kimedo yudo tiegruok miyudo barua, tiyudo kamano yawni dhoudi moko. Yes. Erokamano ahinya. Nyakoro mojoma koni ni wantiere kod wendo machielo, wantiere kaka Dr. Salome, mano Dr. Agnes Salome, mano japuonje mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology, mano ka wantiere kode achiel kachiel. Adani mondo mi arwake twak weche mag tudruok obedo mapek ahinya ka wantiere karka. Daktari, oyawre kendo machiegni Ramogi TV ka warango rang'iny mar somo ta mbalariany ochal nade nyaka sani ka inyalo pime kata imiye maksi kata oyawre ahinya oyawre ahinya kilo ago mos an Busia border coronet team wantie shida wantie Erokamano. Daktari, podi ng'adori network ma Busia chalni ok dhi yieni, we wagoni simu winjane pachi kachiel sani ka mondo walosane yor simu imiwane paro kotenore kod chenro mantiere godo sani kae. Ng'eni jowa temo kar nyalo gi mondo mi watudre kodi e yor simu koro achiel kachiel sani ka wawinji mar mondo mi kimako simu makamano to walos kodi ka mana ka wantiere kodi e studio marwa karaka kamano. Nyakoro moge jwang' wamedo nono chal mar wach ni gigi to gin e yo machal nade. Kapok ayudo Daktari Agnes Salome, Peter Sumba, ka wantiere kod mondo rang'iny obed e yo makare, japuonjre onego bed ni mach kwan mag klese mantie, materials magitiyo godo, equipment magitiyo godo karka, koso onego bed ni time e yo machal nade. Ratio ni joma onego bed ni range mondo ne ni adieri japuonjre ok odhi kacha to githung'ore kata gibedo gi dhung'ruok moro manyalo miyo kit somo ok bed moro malong'o. Erokamano Cleopas. Kachako gi chenro moketi, awacho nitie chenro moketi manyiso gimonego bed ni watimo, to kete gi duol ma otayo mbalariany te Kenya ka miluongo ni Commission for University Education. Ochako gi gigo ma onego bed ni itiyogo kitenogo somo, ma kanye makoro wach mar ni to klas mantie oromo nyithindo, klas opimnwa koda ni klas marom kama onego bed ni kawo nyithindo marom kama. Ka en lab, owach ni kuonde lab onego bed ni bedo marom kama, gi nyithindo makama ema nyalo bedo ei labni. Kochopo korka wach mar jopuonj, duolno wacho ni kuom nyithindo makama, jopuonjre makama onego bed ni bedo gi japuonj makama. Mago gik moketi. Kochopo kar ma ineno chakre mana gi donjo, gin be mane giwacho ni mondo nyathi odonj mondo tim degree onego bed ni en gi C+. Lakini gin giketonwa kiwango ma piny moko onego bed ni ng'ato dhi e buoye, lakini mbalariany nyalo medo mbele. Emomiyo ineno ka kata ka noket ni wan C+, tiyudo ka seche moko idwaro mana maybe
bi ekichope kiwango moro. Koro mago gik mokelnwa to mago ket ni rang'eny go ket ni gin gi mondo gibed ga adier ni nyathi mowuok long'o. Iwacho ni kata ka gin nyithindo masomo gik madwaro gigo ma kisungu luongo ni equipment. Iwacho ni kuom nyithindo jopuonjre kama onego bed ni wamiyogi kamera ma kama. Mago gik ma oketi. Kuom somo kiyudo kata ni in gi waluonge ni semester ma chakore seche mopogore opogore, moko chakre Januari, moko chakre Mei, moko chakre Septemba, lakini chutho nyaka obed wige 15. Mano nyiso nyithindo oyudo somo moromo kuom seche moromo. To koro imiyo gik moko kaka gomo madhi nyimegi, mago gik maketho mpango moket piny. Nikech kata nyithindo go kata koduogo sani, dong Christmas wan go tarik 25 to ginyal somo bang Christmas. Koro chuno ni ibiro timnegi haraka moro ka piyo mondo gitim piny. Mara ng'eny ni nyabedo ni piny. Mago nyaka bed piny koro. Nikech koro nyithindo wel wet nono kaka ni neno nyithindo ni e lab, chandre lab ka. Koro mago gik chenro moket piny. Koro ok anyal seyo duol mochung' ne mbalariany. Nikech gin bende teko gichopo mana kanyo. Giketonwa gik monego bed ni waluw, to gibiro gicheko. Maybe again resources mi wacho cha gibo ginya bedo gi teko go resources mag biro seche te. Mano be kama ng'ikruok be nitie nikech onego bed ni gibiro semester ka semester. Kamano. Kendo kamano nyanga duogi bende mondo mi duoga ne penyo machielo mantiere kar ka ma Sergeant Odedi wacho ni young people should embrace creativity rather than solely depending on their theoretical academic equipment. Mana achiel kuom paro mantiere kar ka girange yo machal nade. Daktari, erokamano kuom turi kodwa koro sani e yore simu achiel kachiel. Penjo mantiere kar ka rang'iny mar somo e mbalariany ochung' kama chal nade e piny Kenya kama wantiere sani? Leopas, erokamano ahinya kuom penjo mimiya no. Adwa wacho ni rang'iny mar mbalariany nitie kama rach. Ok wanyal keto nyithindo e skul dwe achiel karibu sani dwe achiel gi nus. Mokwongo ne en strike mar waka. Sani en strike mar jopuonj. To nyithindogi ema wadwaro ni mondo bed the next workforce. Koko puonjgi, ibo puonjogi kanyo. That's why we have a mediocre workforce. Takwayo Ministry of Education. Itam mar nyithindogi onego bed extended. Okayie gi owado mantie mawiye ler mantie studio no. Kawacho nyithindi botimo ni haraka. Why should we always make up in the lives of our students? Nyithindo dwaro quality education. And quality education, semester ka semester nitie gi 3 months. Nyithindo nego puonj maler kendo maber for the 3 months. So that kwa timo testing mek nyithindogi, watimo giman kare. We cannot play with the lives of our young people. Daktari, yes. Nitiere penyo maduong' ahinya mantiere kar ka. Ka warango chenro ma sirkal bende osebedo kae ka medo. Awinja ne pachi keto diploma kod certificate odoge colleges. En paro machal nade? An paro no. Diploma kata certificate can be well run a university. Kaka sani doge giduoko TVET to university. University samitimo TVET. Kaka Jaramogi wantie gi TVET center. Jomantie a university gin joma opuonj manyalo chako puonjo from colleges, meaning colleges mano certificate gi diploma, to the tertiary level, meaning university education. Koro wamiyo colleges moko ichako maonge gi mbele gi nyuma nikech koro ji loso pesa. Kwadwa quality education, nyithindo gi onego ketie mbalariany, takwayo ni mbalariany onego mi pesa maber. E gini an kama beti, pesni mimiyo ji aken CDF aken MCA, onego ket education sector. Ma nyithindo yudo free education. Nyathi maskini yudo education. Nyathi matajiri nyalo yudo education nikech wuon gi min gi nyalo chulo nigi. Lakini gik mwas kata makoro wamiyo MPs, wamiyo MCAs, to jomoko miyo mana relatives. This should be for the needy children. So kwa timo kamano, wabodhi mbele. Kaka
pinje moko kaka German, pinje moko kaka Sweden, pinje kaka Finland, ma nyithinde miyo free education. If kokwa keto teko waduto education mar nyithindo, then ignorance is very expensive. No, sirkal chano tiyo gi thuolo ma giwacho ni new funding model mar loso midhiero ma bende iloseni. Ide wach ni sirkal en chenro ma obayo nikech kata ka uno kinao gazet gin weche adek miwacho ni ok ti. Mbalariany, weche mag somo, kaachiel koda ka mag thieth. Mag somo gi ahinya koda rango gi ng'anyo mantiere ka mag jopuonj, nitie jok ma pok obede e klas. Akia ka mbalariany ma intiere jogi nitie skul koso nyabedo ni gipogore. Kaka sani nyithindo, student leaders obet room na gidwa konjora mogi. They are not happy. Gima new funding ni ineno gimoro katimore piny kababa. Every person should be involved. Gik matindo wawacho ni public participation, magi gik maonge. How were the lecturers brought to discuss about this thing? Yes, university heads, were they all consulted? So can they give it a consulted? Were they given enough time to express? Nikech, gini korokti. You don't jomoko mi bandola ken bandola di. So we are on the message ni you are finishing your university. And my deal the portal mar help university. These students take. Student biro ngi sini eno se kone no chak chulo help. So in the first year. So there is really a problem. Before we put in a new system, it should be tested first. We no better tested one and on yellow tiyo. We give it even an year of testing. Okunu kwa chungi gi morogo kinyi to kini tido gino ketin koro gine monegoti. We need to test our systems, and our systems need to work. Kodi elaini kaka poka duoge studio karka. Weche maga curriculum kata mag loso lai makare mano maga mag somo. Bende paro ni programs maponono nitiere kuonde wa mag tiegruok. Gichikore yo ter kod tije mantiere oko ma iko jopuonjre mondo bi orakre godo kata jopuonjre gi los thuolo mag tije moko ne ji mamoko. Programs ma opuonjo ponono Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology utime yo machal nade mondo ne adier rang'iny obedo makare ma japuonjre wuok oko to nigi tich kata nyalo loso thuolo mar tich ne jok moko. Cleopas, programs ma antiere go Jaramogi Oginga Odinga gin geared towards making mondo konyathi mondo kik be man teach or lost tije. Because that is the mindset monego wabed go. We should not prepare students for workforce. We should prepare students mondo gibed employers. Nikech koro gima litna. Ni sindwa duto waloso mondo oditin jomoko e pinje moko. Ang'o momiyo jo pinje moko ok nyal biro Kenya mondo tin jo Kenya? That's the question I ask myself. So university education, one actually excellence in university education. Yes, we are good, but there is a space for change. Space mar change mar Jaramogi Oginga Odinga University. And onego waket elements me curriculum manyalo konyo nyithindwa kaka wuono gi tieko tich. Mondo gibed joma develop tich. Nikech oko kacha osekonwa ni waonge tije Kenya. Government wacho gan we will give youth work. So onge nyoti neno KICC. Nyithinda di man line up thousands. So nidwaro kata jimia beach kende. Thousands lined up mondo gibiti Dubai. There are more kabuno kabete komni. Nidio Dubai hango line mondo gibiti in Kenya. And that should be in the education system. CPC, manyecho law. CPC is a good thing. It prepares children to be all round. Lakini, did we test it enough? One of what is for 3 months, the system is working. It's not working. You prepared. When did we prepare these teachers for CBC? Kata jo puonj mar mbalariany. Onego change kata training mar university. Mondo gibe prepared, mondo kon jo puonjre, mondo be joma kelo tich, ok joma di manyo. Erokamano ahinya. Ng'e nang'a duogo iri kanyo kapodi make mane simu kar kanyo mondo miya wayude ane achiel kachiel. Nyokoro mo jong pichni mineno kar kanyo gin pichni motenore koda mbalariany kod ng'anyo mano matimore mbalariany no mano ma Moi kendo nyaka sani achiel mathoth osebiro kar kae
Ara semester chakre nyaka sani Peter Osumba aduogi kendo mana mbalariany ni kendo mar Moi kinde ma wantiere ni mondo mi giwuoge obadho machalo kama gichung' nade. Erokamano duoko moriere en ni mondo giwuog obadho no ng'ato nyaka bi machul makel pesa magidwaro cha mang'eny sana. Koro ng'at ma nyaka bini nikech en mbalariany mar sirikal nyaka bed mana sirikal. In fact olita ahinya nikech mae king'iyo mbalariany machon mochakore mae mbalariany kende mane mokwongo ma motelo ne piny Moi no oketo koke piny moger kochakre kidi mokwongo gi mogik. Moko kane king'iyo kata mbalariany mar Nairobi mane mokwongo noyudo ka nitie infrastructure moko mane nitie koro nomeda moko. Kani neno kaka nochako Royal College chako bedo kwa ginene mar kwa donge mos. Koro en mana ni donjo manya bedo en ni serikal mondo odonjie. Onya donje kama mokwongo mana kaka daktari winjo kowacho nitie rem bende kelo pesa monego bed ni kelo university. Koro kapacha en ni kabe nitie gowi moko ma serikal nigo gowigo mokwongo mondo chul te ne mbalariany nikech ni ineno ka nowach ni mokwongo ka andika mokwongo mane onego bed ni serikal chiwogo gimiluongo ni capitation, pesa mabiro ga wi nyathi ka nyathi cha nonego bed ni kele atamalo 80. To nyaneno ka giwacho ni osebedo mana kubiro matin seche moko atamalo 38. Koro kane nitie kaka ginyalo timo mano nyatim mano. Mar ariyo kaka koro nitie en kama itiege jo Kenya ma pod biro kelo dongruok mar Kenya. Serikal nyalo amua to chiwo pesa no chulo gope gigo asto iloko telo nikech telo be koro nego be ni loko nikech shida ni okochake sani osebedo koyware kanyi neno nyithindo go osewito kaka nyithindo manyo wach kacha nyaka gichak somo koa e higa 2017 gisewito ndalo mang'eny moingo 350. Nyiso ni nyithindo go osewito ndalo moingo higa oko aya medie holiday ma bende gidhiega gi emomiyo ineno ka koro kwan no biro mang'eny. Koro ana kapacha kawacho matin te ni ochul serikal donjo ochul gogi serikal kwanza lok telo mondi koro ket pesa kama loke telo asto ong'ie otae nyaka kama ochop ka koro nyalo wuotho kende nikech koro sani en e chonge. Mane paro manyalo wacho to kantie ka otamre ni kaka inyalo sud onge to serikal nigi mbalariany mang'eny mag serikal to kata mag ji giwegi ogol nyithindo gi otiek sombgi oywe ot asto rwake nyithindo moko. Mano to koro kochopo ka koro tek. Mano ka weche duto gore Luanda. Mano kama ginya bedo kaka ntiere. Daktari kapodi turi kodwa yor simu. Paro mapiyo ewi mbalariany ma Moi. Mabena ng'eni onyuolo mbalariany mopogore pacho kae. Paro kineno kama ntiere sani. Penjo mantie ka japuonjo ok en motivated kata onge gi chia mano mar dhi nyime kod tich. Oketo japuonjre kama chal nade e delivery, e content, kasani mbalariany arene chakre first years giwegi poko chopo kata poko neno wachne class malongo arene gichak nyaka sani. Daktari, paro mapiyo ewi mbalariany ma Moi ni. Erokamano ahinya Cleophas. Mbalariany ma Moi kata wan Jaramogi wan children mar mbalariany ma Moi. Kech Maseno noa Moi to Maseno emonyuolo Jaramogi Oginga Odinga. Mbalariany ma Moi ne en asa. Gima rach madwa wacho studio kama ler ni politicians kodonjo e institution, a running institution mar mbalariany man gine ma gidwaro VC, gine ma gidwaro jotelo madhi e university no ok nyal chung'. Nikech politicians moko mawuoyo kuom university management pok nonyono kata gate mar mbalariany, be pok notieko kata form 4. Koro gidwaro moketo ng'atgi mondo gichiem. Koro integrity of leadership mar mbalariany is very important.
The standard, educational standard, majoma puonjo embalariany go is very important. Nitie nyaka joma puonjo embalariany mantie gi fake university. Ka in fake, what product emi bokelo? Donge fake student. Koro, management mar university should be left to the Ministry of Education and not to the politicians or to the executive. It should be an education matter. So ngat miketo kanyo onego bed ngat monge running an institution. Ngat mone umtie gi management principles. Ngat mantie gi integral values. Ngat mantie gi ethics kata gi etiquette. So kama embalariany marwa koro wadwa keto jathurwa no onge gi management skills. Wabo chal gi Moi University. Koro akwayo serikal the management of universities should be left to professionals who are well prepared to manage higher institutions in learning. Daktari, bedo gi workforce moken motivated, keto rang'iny mar somo kama chal nade, kata mbalariany ma Jaramogi kama intiere, obed mamoyo, obed mazite kama wan ka kod Peter Osumba, ka japuonj onge gi chia mano madhi nyime kod puonjo, jopuonj tiere oko gine ng'anyo, ok winjgi, japuonj bedo threatened ka gin e riwruoge mag UASU ikono gin e Woguru kata wachung' kata wariembo. Miyo gi bedo gi chir machal nade kata ka gi e klas, karatiro magi kata welfare margi bende ok rangi. Clifford nane iwacho adier. Adwa wacho ni ka jopuonj mantie mbalariany onge gimokelo gi mbalariany, onego gipuonj nyithindo. Intimidating a student wantie gi systems ma waluwo iluongo ni disciplinary system in every university. So disciplinary kelo nyaka senate, kelo nyaka jopuonj te ma board of management, the management mar university. Students nitie gi process. Kaka I handle Sani Jaramogi Oginga Odinga students complaints. So all student complaints make Jaramogi Oginga Odinga I'm handling, including help, including the teaching process. Kaka ipuonjogi. Koro onge kaka wan Jaramogi onge student minyalo intimidate. Ko kamano to in kaka waseriembo lecturers mang'eny mane intimidate students. Ka students nitie gi facts gi witnesses mekgi. We tell you Jaramogi is not the best place for you. Koro gima kwa japuonj kodonje class konge gimotimo, he will not be intimidated. Nikech japuonj kobedo intimidated, koro o intimidate students. Kata gi missing marks, mage matimore ga missing marks. Japuonj nyalo lalo nadi marks mar students mobet e class motimo. Koro gima wacho ni jopuonj mapuonjo university penjri ni karatas makaon kata en mar degree mokwongo kata en mana mar class apar form 4 mang'eny gin gi fake form 4 certificate manyocha oyud serikal boseneno iriembo gi pole pole to anti-corruption ethics and anti-corruption tinde owacho ni iriembo gi maonge kata payment. Koro in ka in ja Kenya mantie gi fake certificate tipuonje mbalariany akwayi ni mondo iwuog nikech ok ikony nyithindogo iketho nyithindo. So any lecturer might intimidate a student is not supposed to step even in the gate of a university or a college or any institution of learning, from primary to nursery, from secondary to university level. Okonego wabed hiko. So kaka ministry, time gi wat ni miketo kamoro, okidwa ni mondo dhi, time will tell, body, emakwayo. Ministry bende okonego bed joma igilach, nikech moko keto jotelo, nikech omiyogi gimoro. Corruption should be cleared out of any learning institution. Emakwayo. Starting from the Ministry of Education. Erokamana inya daktari. Yena mondo meduoge studio karakaira Peter Osumba. Owacho ni motivated staff medo rang'iny mar somo bende odhi yo mamalo. Warango gi kuonde mopogore opogore karakae. Kama intiere mbalariany maru mano mar ji giwegi, mano mar Zitek. Ubedo kod thuolo mara miyo jopuonj chir mar dhi klas kendo mar tudruok kod jopuonj e yo makare. Mbalariany mamoko nyalo embrace gima chal nade
ma utimo mar mondo mi rang'iny bende oidhi kata odhi malo, japuonj oyude chir mar dhi e klas orad gi japuonjre ka entiere e state makare. Erokamano Cleopas. Ayie kodi kiwacho ni japuonj nigi chia mar japuonj en gima duong' ahinya kuom somo ma obiro chiwo to gi kaka obiro tudore gi nyithindo. Koro nikech ka chunye nigi sinyor to kata nyithindogo be koro ok onyal mako badgi. Koro mano en gima duong' ahinya monego bed ni keto mbele. Emomiyo kineno kata ka jopuonj mag mbalariany koro sani ni e ndara, en gima lit ahinya ka giwacho ni serikal ok osebedo chopo dwarogi. Koro kaka kawo kata kaka mbalariany mar Zetech ma wantie, mokwongo ichako gi sama undiko jogi ma ukelogi, nyaka undik jogo motiegore kaka dwarore. To kaka dwarore nyiso nang'o? King'iyo duol mochung' ne university ong'iyo maber ni ng'ato nyaka bed gi kiwango mar somo maromo kama mondo eko puonj ng'ama romo kama. Koro ka en idwa puonj ja degree nyaka bed ni osechopo gi masters. Kodhi masters nyaka bed ni en gi PhD kamano. Koro mano e gima ng'iyo mokwongo. Kisetimo asichaki timo nonro koro ni to ng'ani kama daktari owacho ni barupe negi gin makare. Koro kisetimo nonro no ma ing'eyo ni koro yudo ng'ato, asto sama odonjo to onego bed ni ubedo gi chenro makare mar wake e mbalariany. To chenro ni nyiso ni to mbalariany ni ochung' ni ang'o, to gigo matae ma jo Kisungu luongo ni values gin mage, to ere kaka idwa ni mondo weche mag somo ota, ere kaka en owuon mbalariany biro dwaro mondo otim gikego, to kikawogo pache be. Kanyo nyiso ni ka en ng'ama ok odonjore gi gigo muketo piny, to nyiso ni koro ok odonj gi kanyo. To kosedonjo, to gimokwongo maduong' en ni winjruok mane un go ni mae e chudo mimiye, nyaka miye chudono, to nyaka miye chudono e wang' sa kaka nowinjore. Kopogore kanyo, kar mbalariany en kar dongruok mar somo. Kata ichiegni chako luonga ka en laktari. Koro nyaka bed ni nitie nafas go ma ji medore go somo. Eka bende en gi chia omor ni samo medo rieko nyithindo to ebe no medre, to rieko man medre ni konyo nyithindo to konyo university. Koro mago nyaka bedie. Alafu nyaka migi nafas ma ji romoe ma be ginyalo chiwo pachgi, kochakore gi department to kata kobiro open university sasana niga gi department, asto iyudo ka wan gi deans be joma tayo wach somo, wan gi senate, wan gi university management. Lakini inyalo yawo kore ka mabi kelo ji tuge kamoro achiel, ma joma puonjo romo gi joma tayo mbalariany to giriwo paro. Mano kakao kata ranyisi ma mbalariany marwa mar Zetech, mano gima itimo every higa ka higa, chakruok to gi giko. Kaka dwe manyien koro wabedo gi achiel ma koro waloro godo higa. Gika ilago miyo ukawo paro to joma tayo mbalariany neno to nyalo bedo ni nitie ng'ikruok moro ka, to korka puonjo nyalo bedo ni nitie ng'ikruok, to idhi nyime. Ka asto joma tayo mbalariany be nyaka bed ni nyaka gidog chien ma giyie kawo paro, nikech japuonje ng'ama important kabisa e wach mar somo. Ang'e ni kata in inyalo paro jopuonj, lakini ok inyal paro joma nie management ahinya. Maybe inyalo mana paro vice chancellor to gi DVC ma gi register. To koro mago momiyo nyaka bed ni wamedo tegruogo. Ka en wach mar nonro mar research, nyaka mbalariany ket pesa ma imiyo jogo mapuonjo matimo nonro.
mondo gimedorego to gidongo go bende nying university to gimedo go rieko nikech nonro ka gitimo to gibiro gi rieko manyien ma gikelo ne nyithindo to ka gikelo rieko manyien ni ema biro miyo koro nyathini donjore gi kar ndiko tije to gi kar chako ohala mar giwegi. Erokamano ahinya ka wane ote mantiere karka ote ma bende wasebedo kae ka wayudo kawuok kuom jowa ntiere ote ma wuok kuom Erika Wasonga ntie mar Vitalis Ochieng Wood Game Karariu kaachiel koda ka mar Sergeant Odidi gikore. Achak gi mar Eric Wasonga mawacho ka nitiere pogruok maduong' mano Eric Wasonga makoracha wacho ni nitiere pogruok maduong' e kuonde somo mag public gi private. Wacho ni mokwongo public ni kod placement mang'eny mar nyithindo to academic equipment onge, to private temo matek mondo student to oyud access to practicals ber. Instructors mag private institutions are seriously engaging students. One-on-one career guidance engagement ni kanyo. Mar ariyo wacho ni I support suggestion mar mbalariany kik puonj diploma kod certificate courses mondo TVET colleges oyud teko. TVET college kaka KCT tiego nyithindo in preparation for blue collar jobs, mano hands-on skills. Ng'at manigi lony to onge oboke nyalo register for NITA exams. Erokamano ahinya makoracha Eric Wasonga kuom ote mar okinyi ma kawuono. Ote mar Vitalis Ochieng Wood Game Karariu ka wanyalo wacho ni Clovers oyawre kendo aru maber gi koni kane live gi sani koth ema onyonowa aduwa to pod ochwe odhi nyime kowacho ni chal mar somo masani gini obago jogi en mana wach kaliech to timo kapuoyo koro githuthni athutha but ber malong'o to onge ting'e ma owene jonyuol okoyot gi kaka neneni. Ote mara Sergeant Odidi mabenda ng'eni bang' ka ng'aka weche mogi kuom wenda achiel kachiel wacho ni young people should embrace creativity rather than solely depending on their theoretical academic equipment. Gikanyo nyakora moga jwang' yena mondo mi akaw wach mogi kotene kod ote maor ka kod paro mar Daktari Agnes Salome. Wach mari mogi kotene kod ote bene moor kar ka watieko weche mag rango chal rang'iny mar somo pachuka. Erokamano kuom studio akwayo mos nikech nendo kanyal chopo piyo lakini gima dwa kwayo ni gimene ariwora gi Jazitek wacho ni we have to motivate our teachers. Jaramogi temo nikech Jaramogi among the public universities and a university machulo jotije by 24th ochal bank 24th kila ng'ato ma Jaramogi osechuli. So I want to congratulate the management. So management be me other space. Kata sani, one of the same WhatsApp group GVC. All the workers, the lecturers, all ilangatuntie kanya. Kantie shida out. So every quarterly we have meetings. Mobet gi management wako ni gini bergini rad. So abe akao gija Zitek. And achiwo gwadon Jazitek. Research is important. Workers have to be given time for research. Look at universities are educations of higher learning, and learning changes with every now and then. We cannot have dominant lecturers. Nyakajiduto mina pass martimo research. So student placement, Timore, Kaka Jaramogi, we place all our students. We look for them places. That's why we have the career office. This career office, Mari Jaramogi, and students of Tieko begin the placements in different places in government. Mondo Gibed educated on the work ethic. Gibed prepared for the workforce. Koro, magudu tombala renma public onegongi. Kako wacho na enadir. Public universities gitindo, giji matin. The public universities one giji mangen. Private universities, they are manageable. Lakini, public universities kwa mio enough resources. Kaka government, nyalo maber molo kata private universities. Nikech public universities, they have been trained, they have been well prepared for the work.
Gima timore ne okwami omenda moromo e public university mondo run gi kako nego bed run in a efficient and effective manner. Erokamano uru jopuonjre duto mapuonje mbalariany akwayo mondo bed patient kod government. So government be nyaka listen to the people. And the people are the lecturers who are teaching in the universities. Kokwa listen, we are all going down. And the worst thing to happen in a country and mar education sector for the pin to a room. Erokamano uru nyasaye ugwedh na uru duto. Erokamano ahinya Dr. Agnes Salome. Dongi thuolo madakika achiel Mwalimu Peter Osumba. Akawach mari mogik ka wantiere kar koro ka watieko. Ang'eni weche bedo mathoth ahinya to ote mari ne jopuonje kinde makoro bende oganda ikore ne penj mogik mag tieko semester kata higani. Erokamano Cleophas. Kachako gi ote ma wasomo kacha ayie gi jo ote ni creativity en gima important. Creativity chakani luongo nango dholuo. But biro gi paro manyien e gimoro amora mitimo en gima muhimu sana. Kod itiyo kod en mane ohandi nyaka ibed go mano. To akwayo ni jopuonjre mondo jiwre ajiwa. To sana uwoyo gi jogo mo ochung' ne mbalariany. King'iyo ka ine mbalariany, king'iyo nyithindo gi sama gidonjo e first year e higa mokwongo ka okel gi jonyuol mi wuoyo kodgi asti chaki romo gi nyithindo gi kendo gi jonyuol gi sama koro gi biro kako igolo jotiegruok e gima luongo ni graduation. To inyalo yie adier ni mbalariany kelo lokruok. Elo lokruok kuom nyithindo wegi mano okel ka nyithindo to koro giwuok ka gin jotiegre madongo. Okelo lokruok kuom familia kata inyalo neno to kendo ka giwuok oko kucha. Koro akwayo jomochung' ne mbalariany ni mondo wang'i gini matut. Gini nyalore nikech mbalariany gi be mano golowa. Kwani ok wawuok kwa ikre maber. Wanyalo timo mano. Koro wabed ni wakony kata bed ni en mama giwegi kora serikal. Wadog chien wang'i gigo mwanyalo timo mwanyalo reso godo mbalariany gi. To ajiwo mana nyithindo ni ang'eyo ni mbele ka biro bedo maber. To nyithindo duto bende manyalo bedo mbalariany ka wacho kata magwa mag Zetech gigo duto chenro moket piny go donjrie gi chenro go ka chenro moko kaka ma daktari wacho career services wabuan kode donjri kuro mondo otiegi ne tich kendo otiegi ne yore mag ohala. Kokamano to Nyasaye mondo gwedh. Erokamano ahinya Peter Osumba jatelo mochung' ne weche mag somo ka tiegruok mar Zetech University kod thuolo mar bedo kodwa ka achiel kachiel koda ka japuonj mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga mano University of Science and Technology Dr. Agnes Salome awuoro kuom bedo to kodwa bende achiel kachiel kan Busia e yor simu kinyi ma kawuono. Ote thoth ahinya makoracha wamedo kanyo ni staff motivation. The difference between ordinary and extraordinary is that little extra. The extra is ordinary. In ordinary, ema miyo staff mijingo mar chwado tich. Erokamano ahinya. Ote machielo modonjo kaka tieko Samuel Opio mowacho ni no maler ahinya mano ja sikul mamoi owacho ni aneno kan Kisumu Otonglo antiere kodi ka nyaka chieng' nyaka giko wacho ni lotwa kawuono kwa donjo tich. Erokamano ahinya kuom kete kar kanyo. Koro ngoja gibiro thuolo matok kodwa achiel kachiel wakaw rutingni mar bero chenro mag somo kendo ting' rang'iny mar somo odhi malo. Aduogo kod twak machielo mar somo saa 4 saa 3 nyaka saa 5 mar okinyi ma kawuono. Warang'ane ang'o miyo nyithindo mang'eny we skul. An kako jolony an aduogo ka mondo watwak kod achiel kachiel. To bende kawuono ang' antiere kae kod jafwambo matin ma bende wadayudo thuolo mar winjo kendo ene modhi tayo tielo mokwongo e chenro mar mbako romo. Idang'e ni en ng'a kete mana karka saa 3 abiro kode ka mondo mi wachak twak ayanga kode karka. Ka oneno odiochieng'no midhiale nyithindo matindo e piny mangima ka en nyathi kamoro amora ma entiere walemo mondo Nyasaye omed riti. Jonyuol bende oritiwe makare kamoro amora ma entiere. Nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanyo kwar mokeo nyaka sango oriti masani. Tugo koro eka iye ochacho. Party is a party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende
medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik